loka kocha. To adwa ni wanyisu ni wan joka baba, wawacho ni wan joka nyanam odwa en ot adi? Ung'e ni ka an ndalo moko ne an Kisumo kok uwinja katiyo as a town clerk. An ne ok apply tich nadwaro. Wuod Jaramogi ni em nong'iya to wacho na Duma komino tho koro adwaro ng'ama rito Kisumo. Ting'e ni ndalo ka ne nitie mana ndege achiel kende mabiro Kisumo. Ne en wuok tich ka gik tich ang'wen tayudo mana barua mondik gi permanent secretary mar local government mowacho ni following your successful interview we are pleased to appoint you the town clerk of Kisumu. And we wish you well in your future endeavors. Kane wan Kisumo kanyo, aparo ni wuod Kochieng' Kamarandiga manosiepna niluongo ni Otieno Karan, baba nomako lwete mobedo meya. Nobedo koso ok obedo Kisumo ka? Emomiyo adwa nanyisu ni jowa uneno kaka kidwaro gavana mokwongo e Kisumo kanti, baba nomako lwet ng'a? Ok en jakano miluongo ni ng'awa? Kaeto ndalo moko kabiro kaka nitimo rapar, rapar mar Aguko wuon Omoro, tayudo kouto aloka kuma nowacho notime tij missionary, to wawacho ni ma ng'ama nyalo konyo piny. An owuon ema samoro akwayo baba weruok nikech an ema namako lwet Outa katero ka baba tatero ir Dr. Oburu. To e Kisumo ka uwinja, Apo osebedo marach gi senators mwayiero. Ne uneno kouta wayiero to koyiere modhi ni mondo odhi okony gavana tich to chako mana lamo ne gavana ni gavana wani onego tho mondo okaw kom mar gavana. To kendo kamano tame ni to ok nowuondu ni en e ng'at baba ka. To kendo koro nye uneno kuma koro ochimo. Ok uwinjo kuma ochiko? Emomiyo adwa nanyisu ni jowa ma baba osemako lwetgi ka mochiemo moyieng' ema koro biro ni mondo ochochi jopiny mondo kir gone baba kura. Ubro yie kodgi koso utamoru? Nikech nyicha owacho ni jomokwalowa ok wanyal dhi gone chongwa piny, uwinjo? Nikech ung'e ni baba nyicha oloyo ombulu kamano. To kendo nywakwe ni thurwa ka be ok wabi kete tugo. An nasewe yalo. Ok ung'e ni tinde ayalo e bunge. Koro yalo mar cases ni ncha weyo to kogik kaka ncha neno gik moko timore to gitimore gi baba. Nyakwe nadok yawo law firm nikech ka ng'ato tugo gi nying baba. Ka ng'ato tugo gi nying baba to koro abiro yiene ni go ng'ato aduma dhi yalo onge ng'atwa mosetwe. Omiyo ok adwa dhi mabor molo kanyo. Adwa mana go erokamano ne MCS wa gi party official aneno Bengo wuo Nyarai gini jodongwa kobedo Andere Ligongo gini mondo bi mondo wane shida ma untierego. Uwinjo? Nikech baba obiro nikech ong'e chandruok ma untierego mondo obi ogo e wang'e. Ok ung'e ni nye en oko mar Kenya. To uneno ka wuo Jaramogi odonjo. Urwake koso ok urwake? Miyeuru makofi wa kaduoko ne Jared gin. Erokamano Jared.